Iriyo na jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Mata chendo ni en Andrew Otieno yena mondo morwako wedo wa daktari wa ogonyi sawa ninge na weche mage kaya kod jetwa kachiel matigni dari. Ero kama Ruth ginyenga Levi Onyango Luma paro dongere lunga psychologist amora nyaka biro ka wono mondo wache mag grupo mag dangi mag paro no wabrulo se ka wono ro kama na daktari in baadaye mondo mimi watu wak der mondo maka kotenore kod chandruok mage ka wono mabende dhi to mulo weche wa mag dangi mag paro gi ka wono anyalo gombo ni mondo wangi rach kata mana tuo mikelo dangi mar paro ko ati nyaso ta luani nyaso ni myth kata weche ma ji wacho ni en yath en kama kamae omiyo ji winjo kamae lakini nitiere gigo kata tuoche ma nyasore kata tuo ma nyasore nyalo kelo kendo e pach ng'ato kata mane dend ng'ato maka wuono wadwa ng'iyare ni to ere rach kata tuoche ma opogore ma nyasore nyalo biro godo to ere kaka inyalo ng'eyo ni ng'ato yo motiyogo gi nyasore osechako bedo ni nitie tuo moro mosechako timore na mosechako donjo e dende kata osechopo e kiwango mane manyalo gombo ni kawuono mondo wabed godo kod mondo wachane nyasore nyasore acha en jaga jaga en kaka yien wacho ni en yien waluongo ga ni weed en yien ma mipidho en kothe nitiere mipidho to pidhe odongo to nitie ma kochope to obedo harvested kata iwacho ga ni redho koso harvest ikae mana kaka inyalo kayo oduma kata kaka inyalo kayo oganda mano koro waluongo ni nyasore to nyasore gi gintie kidieny mopogore kaluwore gi kaka gikelo kaka tiyo kode kaka omiyo ng'ato winjo gin kidieny mopogore koro nitie nyasore ma kitiyo godo nitie kaka omiyo winjo dendi kanyo kata mane wigi kanyo mopogore gi type moro mar nyasore bende kata mana feature margi be opogore king'iyo kaka itgi chalo be ibro yudo kata mana rangi moro nitie moro ma kata ma green ahinya to nitie moro ma ralum neno biro ka gimo rateng' koro mago gin pogruok mamoro mae en nyasore mwaluongo kamae gi dhongere moro mwaluongo ni cannabis sativa mano mane ma sana watiyo godo kende ma sana kata mane e Kenya kai ipidho sana kende ma ji tiyogo kende ma kelo madhara mang'eny mwaneno gieki iluongo ni sativa cannabis sativa ero kama na enya en ipidhe kata onyalo dongo kaka buya to bende mana kaka daktari wacho ni nitiere kidienje mopogore mag nyasore kata sativa ma bende wacho ni thothne ng'eny pachoka to pogrogni biro kod kite kaka ochal kod kaka bende odhi bedo kosedonjo e dende nitiere moko manyalo mi winjo mopogore winjo kitiyo gi mamoko to seche moko mbaka ni adwa ni mondo mang'ane gi momi thothne ti kod gigi kata maineno sana kendo kochakre ma wach ni higni 14 kodhi nyaka higni maybe 40 iyudo ka population makanyono dwa tiyo gi nyasore ahinya kendo sida masani nitie ni kata mana nyithindo manie primary school iyudo ka sani koro gisechako timore nade chako tiyo gi nyasore ka kanye makoro bude koro manyiso ni apani nitie age group moro ma kaluwore bende gi freedom ma ng'ato yudo nikech nyathi ma chaini nyaka koro opondo sama moyude madhego cha bende yudo ka onge ahinya kinyi janyuol tere skul ene gi jopuonj ai godhiambo be ang' iduoke pod en gi janyuol kendo kidhi e high school koro yudo ni gin gi freedom moro nikech jok mang'iyo gi sa duto cha ko bedo ng'awa
sani Kenya kae gin boarding school. To boarding kae iyudo ka koro nyasore gi nitie kaka giyudo yo ma gidonjo go ang'owa e sikunde. Ka giseyudo ma gidonjo go e sikunde to koro kata mana sama preps ni timore chande tiyudo ka nyithindo moko gin gidhi giponde baf kumoro gitiyo gi nyasore no ero. Moko ng'ado chiel dhi madhe maybe e market center ma oko kanyo no endo aeto gitimore nade giduogo e sikul. Sama nyithindo dok ma giyawo sikul to ayudo ka moko gipando kuonde moko e gik ma gidok go eko gitero e sikul koro gitiyo kodgi e sikul. Kibiro e mbalariany to koro en gima itiyo ga tiya ka gima en gimoro ma available. Ma nikech itiyo kode ka gima jok machamo sweet. Chala ka sweet ma jok ma use ni kanyo peddlers ginge kuonde go nitiere. Koro yudo ka mbalariany nyasore ng'eny kabisa. To kendo kanyo jok ma yose ni yang matin jok ma kendo koro tiyo gi nyasore sana mbalariany gin jogo ma odhi mo develop tuo ma kawuono mwada wuoye mwaluongo ni cannabis disorder. Nitie jok ma tiyo kode mbalariany to ma ibi ka ichope sekendia nitie chopo kuma ng'ato weye kende lakini yudo ka jomoko to koro gidevelop tuo ma waluongo ni cannabis use disorder ema kawuono wadwa wuoye. Koro mage jok ma bro endelea kode kamano ma kata ka gidongo to yudo ka ng'ato pod timore nade. To mano komino ni nyithindo madhi sikul kende matimo gang'o nikech watiyo mana gi example mondo watemo mana ng'iyo ka skunde kanyo mondo wane ni age group mane matiyo kode ahinya. Lakini kata mana jok mok dhi sikul kata mano osetieko sikul njaga itiyo godo e Kenya kae. Achiel kuom ji adek ma wuotho kamae nyaka ibro yudo ni achiel kuom ji adek e population ma Kenya kae tiyo ga ng'owa tiyo gi njaga. Chuo inyo tiyo gi njaga maingo jogo mamiye kendo chuo condition kaka mar cannabis use disorder ni giyudo ka gidevelop mang'eny maingo jogo mamiyo to mago apani factors mana mag gender ma contribute momiyo ka koro atamalo mar chuo matiyo mang'eny wadonje to kachiel cannabis use disorder kata tiyo marach gi njaga kata nyasore midhier ikelo kod tiyo kod nyasore kata njaga. Wadonje e midhiero gi wadonja ne kaka odonjo modonja ke obwongo mango kel chandruok makoro waluonge ni disorder nikech disorder en chandruok disorder en tuo daktari. Ajawacho mana kaka iwacho maber no disorder en chandruok to ajawacho ni disorder en gimoro out of order. Manyiso ni ka ni apar kinyi sechiew tiyudo ka koro ichako ga chiew sa achiel manyiso ni order mari mar chiew cha osetimore nade oserochore. Ka in ng'at ma dhi ga nindo sa adek otieno tiyudo ka koro nindo ni kidhi nindo sa adek to nindo kwanyi sa auchiel ine pien kanyi lokori timo kama manyiso ni order mari kata pattern mari koro mane mwaluongo ga ni disorder. Koro sama wacho ni cannabis use en tiyo godo to cannabis en nyasore mwawacho no. Koro sama wacho ni yo mitiyo go gi nyasore mari kosekelo chandruok kuomi mane mwang'iyo koro wachako wacho ni ma en cannabis use disorder. Ranyisi mang'eny nitiere ng'ato nyalo neno en owuon kuome manyise ni yo motiyo go gi nyasore kata yo motiyo go gi njaga osechako lokore kata osebedo cannabis use disorder. Manyiso no osekalo kiwango mar tiya kode. Wacho ga ni gimoro kitiyo go mang'eny ahinya kelo hinyruok obed gino maber obed gino mang'owa. Too much of everything is dangerous. Donge mane gima wacho ga. Koro manyiso ni cannabis sami setiyo kode inyalo chopo kumoro ma koro in iwuon ineno ka kiwango mane chako madho cha nikech njaga obedo ing'ine ikatirole kandawa kaka ineno maeni koro mae waluongo ni joint mano joint achiel. Koro yudo ka sama ng'ato chako madho njaga onyalo ga ywayo joint